Thing one. Eh. Ma en Nyong'ong ming'ong e weche. Niluonga niya. Eh. Jesus Spikes, the man who did this, and all issues solution. Awacho marach koso gol? Eh, to kod Modi maka sibuor maka meno maka toto maka chama maka iru maka marosa kiero luonga no miele ndise kata bun guru aka Panthera. Leo. Leo hii. Awinjo tiluongo ni question mark. Mar be nyingi. Yes. Adhi tibe uchako nyingi moro ni nitie gi nying ang'wen. An to koro alegi nying. Ni Josa, Spike, question mark. Hey. Mark. Yeah. Thing one. Thing one. Thing number chiel. Eh. Look at it. Eh. Nyinyi ni permanent neighbors. Hakuna mahali mtaenda, tuko pamoja na nyinyi bamba to bamba mpaka Yesu arudi. Kwa nini mnagonganishwa na sisi? Mnataka kabila gani mzuri kuliko sisi? Mnataka nini? Na mnataka kaunti gani safi kuliko yetu? Asubuhi siasa, saa 6 siasa, jioni siasa, na imechamuka Nairobi. Nataka nitangaze saa hii hapa, sisi watu ya West Pokot ni meticulous, tuna calculate. Kwanza inaongozwa na Professor Lonyangapuo, applied mathematician. Wewe umeleta nini West Pokot ndio ujilete mbele yetu? Kama hakuna, kaa na mama yako, usikuja hapa. The applied mathematician. Hey. Iluongo nang'o? Professor of the applied mathematics. The only mathematician of the pro. Hey, ma kisungu tek omera. Omera gima ng'ano moro go achiel kende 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 kende. Achiel kende kende kende. Wach ne jopiny. Ni onge openjo jok ma gidak go niya. Mnataka kukua na kina nani mzuri kushinda sisi? Eh? In mane dok nang'o kata ka en? Hapana, mimi naishi hapo hapo. No, kanyo meko idake? Hapo tu, kanyo kanyo. Kabisa. Apenji ba? Benja. Gini dwa donjo wang'i. Osekalo. Mane ma lwang'ni mogine no, gini wang'e tek. Ah, lwang'ni onge studio, mano gine ne. Mano ng'ano yiero gine ne. Apenji. Penja. Another story. Wa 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 wa. Mano ting tu. Ting tu. Ba ingine Apenji. pacha moro nyisa niya. Mano, mano nyar, nyako no nyalo bedo nyar Ruto. Ruto ema opidho gwen mang'eny. In kaka koro chikore, chikore, chikore no. To koro idho, idho wi gweno. Yani nitie kaka piny tinde piny obedo nade? Yani nyaka gweno tiji idho to ji ringo go yawa. Oh, mane iwacho ni koro ni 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 yeye kapanda baiskeli, yeye kapanda ba kuku, Ni kuku kapanda baiskeli. Kuku kapanda baiskeli, lakini yeye Akapanda. akapanda na kuku. Kuku kapanda baiskeli, yeye kapanda na kuku. Yeye kapanda. Ya, ya, ya. Ibiro nega. Itune kapanda ka koro en ka. Omera gwen chwe. Gweno romo mana ni. Manyalo ting'o nyaka Slay Queen. Bineno koko ting'o Slay Queen? Mana ni. Kendo rokago? Look. Look. Slay Queen, Slay Queen kaloma. Chikore. Kaka chako chako dugu ma nono keto keto. Gweno moro tibe tibathe ma maonge maonge ginene. Director ket gino e slow motion wanene go maber. Gweno mobetie maonge kendo ng'ato kendo. Gweno go step. Mano rito ng'ama chielo kendo. Ne. Thing number 3. In any case, ladies and gentlemen, if you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use because you are not participating in the development of Kenya. And if you are hanging around just eating, surely you can't be very meaningful or useful. Mowuok kuom ker machon, winj gima sani. If you have not snatched your registration card for the, for the ginene, for the ang'o, in English, For the election, for the registration of the IEBC of the highest Raila voting system. If you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use Because you are not participating in the development of Kenya. And if you are hanging around just eating, I mean, surely you can't be very meaningful or useful. Awacho marach. Ah, ok marach, lakini onego bed ni dhano vote. Tafadhali. Huyu alikuwa ni Kibaki. Yes. Wacha tuende mataani. We wadhi koro e gweng' koro kamwane achiel kachiel. Yes. Wane achiel kachiel gik madwa timore e pap, motimore e pap. Mera lweny ng'eny. Eh. Ne giwang'i. Waangalie kitu gani? Kwani umeniuza? Watu wananiua. Mimi nikuja na rafiki yangu. Nipata Umeambia nini? Hiyo askari? Umeambia nini? Mimi nimekuwa wewe nimekuwa hapa nijiki makofi. Wewe. Wa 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 wa. Omera gino chako tek. Ah, awacho ni ka pile ni we hedhori. Don't heatherify. Don't heatherify yourself. Nikech gima timore. Yani, mondi ne tek maloka ne. Umeshindwa cha kusema. Mimi nasema na mina hii. Hey. I am telling like this. Hey. Awacho niya. Anuoyo kama. Hey. Omera kik idonje gimotami. Doneno ka jamano ochako lweny. Ochako lweny. To ti otame tieko. Po, po, we mondi wakwong wang'e ni lweny no nitie kono ang' adier. Director chwadwa gino wane gima Utaenda mbele ya Mungu. Toa pesa ya watoto ya kukula. Utatoa pesa ya watoto. Utatoa pesa ya watoto. Hana shida. Fanya vitu wapiga Facebook. Sawa, ile shida. Mbona wewe unaniuzia kwa askari nipige? Nifikiria askari anaweza kunipiga mimi. Unajua mimi niogope askari bure. Lakini unajua mimi napiga nani? Nimechoma tafari Wacha nikwambie. na usingizi. Sawa. Nimekuja kuona watoto. Hata mimi Eh, Donge ineno ka chako ok e tieko. kata king'iyo ba. Kata king'iyo ang'iya mos. Eh. Ah, ondiegni ma koro inyoso piny kata small by bit. Ne. Ne, koro imiye wach ne. Ondiegni ma koro inyoso. Otiri nyaka kidi. Ah, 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 owinja anyalo wachone. Lakini mato eh, Ne. mato ok jaluo yawa. Ne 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 ne. Yawa jaluo to ok Mama nyal tim kama. Sai, Mama Sai. Oh, debedi. Mama Sai. Ero suba kanabo. Sidai. Ah, ah, Eh. ok inyal wacho wachno bwana e nyakalondo wa bwana. Eh, eh. Ok iwach wachno e wang' liejwa. Eh. Ni niwacho suba ni Ah, ankana. to mato nyalo Masai nikech jaluo ok nyal timore kama. Ne Masai bwana. Omera ni go malich. Masai bwana. Ne, Spike, gima ti afwenyo. Ine gima chalno, gima ti afwenyo sani. Ni kare, en ati olokore kata kaka gas. Yani inyalo tedo go ginene, gotieno, to okinyi kichiewo, tinwang'o korumo. Eh. Mano pachi donge. Eh, Hera odhi kaka gas. Jogi hera osewuok negi, jogi onge hera An sani. adwa nyisi ni omera sani lweny nitie, lweny ger, lweny ger, lweny ger. Lweny, ineno lweny ni? Eh, Ma ok rum. omera ng'ani dhi go omera. Ne, Idhi chulo pesa nyithindo mondo odhi skul. Eh, ato kan. Idhi kelo nyithindo chiemo. Eh, eh. Iyie koso idagi? Eh. Bi, to bi isenyiewona kata mana ginene. Ting number 4. Tusamehane tu, ndio mimi naambianga nyinyi, hata Mungu hawezi rudi mapema kwa sababu wakora ni wengi kwa hii dunia. Wakora ni wengi. Eh? Eh, Eh? eh, apenji. Eh? Sudi wacho nang'o? Bwana Sudi osudo ka. Eh, bana chalo. To kosur kucho, molo sudo ka. Ah, ah, Sudi osudo ka. Ah, ah, obiro marach. Sudi wacho ne Ah, ah, obiro marach. Ne, biro marach. miya thuolo matin omera, miya thuolo. Eh, yawa. Omera Sudi Eh. wacho na wach moro ka maler. Wach maler. Ni omera polo ji ok bi dhiye yawa. Ha? To do mano e gima owacho. Maybe wapenje ni nang'o. Iwacho what? Wapenje ni Sudi ni ang'o momiyo ji Eh, Sudi, eh, bu wach wane gimiyo Sudi ok nyal- ok gimiyo ji ok nyal dhi e polo. Tuko na conmen wengi mpaka serikali yenyewe ni conmen. Ni kama tena mwingine hapa anakuja anatusomea ati Raila ametuma rambirambi. Conmen. Hiyo rambirambi I can tell you for free. Huyu Tarus amejiandikia hiyo rambirambi mwenyewe hapa town na kuja. Eh? Ha? Mayo. Kara barua waraka wa amani. Ah, Kara ah. waraka ni upogorewa. Ah, ma rambirambi. Marambirambi. Ni ka Marambirambi ma ok en ok en waraka. Agi rambirambi en gima kokaw to ikel diero nang'o? To owacho nang'o? Dong owacho dong owacho ni baba ok ondiko gini. Eh. Dong owacho ni baba ok ondiko barua. Ni ng'ama ndiko ni Tarus? Ni Tarus nigi handwriting ma machal gi mag baba. Hiyo rambirambi I can tell you for free. Huyu Tarus amejiandikia hiyo rambirambi mwenyewe hapa town na kuja. Love, share, comment and nini and share. Ah. Itaki like. Like, Yeah. love, share, Share. enjoy, Yeah. and enjoy. And do everything you can- you can. Ma iluongo ni en Nyong'o. Ming'ong'e wech. Kokelu kod. Joseph Spike, the man who did like this, and all solutions became problems. To kod. Modi maka sibuor maka chama maka kitoto maka ibo maka marosa maka kwakoge. Kila lugha no miela ndize kata buduguru. An abiro luongi ni ngurunguru. AKA Panthera. Wagwa.